Piny Kenya oyudo kony mar mbolea maromo tan 34,000 mane ogowo gi meli e wath ma Mombasa kowuok e piny Russia e bwo chenro mar World Food Program. Jatend migawo mar pur kod pith jamni men Mithika Linturi mane oromo ne melino koni en gi geno mar ni mbolea no biro bero keyo ne jopur kendo duoko chien midhiero mar nok chiemo mosebedo ka kwako pacho kaendi. Kata kamano, koni nengo mbolea pod biro mana bedo siling 3,500 kuom gunia achiel. Nengo mokoni no oseduok piny gi piny owacho mar jolo jopur ma pacho kaendi. Jambetre mar piny Russia e pacho kaendi miluongo ni Dmitry Maxinchev koni en geno margi ni mbolea no biro jolo piny Kenya e bero chenro mag pur. Will be blended according or reformulated according to the Kenyan standards and then distributed among the farmers. We believe that it is a major effort to address the issue of hunger and malnutrition. I am now focusing on how to manage post-harvest losses, on how to manage storage of our grain, so that the good work that has gone and the good yield that we expect out of the application of the fertilizer subsidy program and the support that is coming from other partners who wish Kenya well, those efforts should never go to waste, and that is why I am assuring the country that we want to get to a level where we will be able to be food secure